Ageno ni rio maber kamora mora ma intiere amorga mar bedo kodi e chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu mata e chenro ni en Andrutho Tieno kenda mor mokalo ni wendo wa osechope studio wabomiye thuolo onyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage aito wadonje twaka achiel kachiel machiegni ero kamano nyinge luongo ni Antonio Mondi ajaka rachuonyo kauma to an daktari nutritionist wadil gi weche mag ngima mag dhano kalo korka chiemo nikech chiemo maber ngima maber kamano chiemo maber ngima maber tende nango nikech ngini thothne wathoroga wacho ni sasa mangato chiemo to nyalo gengo tuoche kotenre kod chiemo kata nitiere tuoche ma inyalo thiedhi kotenre kod chiemo makare chiemo makare ngima maber tende nango daktari nyiso ne sami chiemo to chiemo no Nyasaye noketo gik moko iye kaka nutrients vitamins gik machal kamago nyaka minerals koro gigi nitie kaka gikonyo dendi kidwani ibed gi nguvu kidwani cells gi divide kidwani ibed gi kinga mar mwili maber mano kalo kum chiemo koro chiemo no en gima natural to nitie kaka koro chame ma kaku winjore to mi bedo kod ngima maber koro omiyo okisik ni tuori kati siku mani dhi hospital katuche moko ma cancer gi koro ok yudi ainya kabisa seche gogo bedo ni chiemo bendo lokore o kaka yande ne wachame choncha mayudo ni kata kana en rabuon to tire kaka ne wachamo rabuon ka eno muogo tire kaka ne wachamo muogo kod gik makamago kata kama nido ni tire nyaka rabuon wadwa ni wachiel walutemo ineno ka gik moko kaka tire kaka chiemo odwa lokore ainya de bede niemo mi watere kod chandruoge mopogore kaka oganda nikech sani kito chiemo machamo gin chiemo mokale gimilongo ni industry kata ko bedo mo ten mo ma maybe okale industry obedo process gik machal kamago to chon kwere wageni ne chamo gik ma natural kata ke na lot to chiemo kingiyo obed kata mani en mana gweno nigi moe kende ingino ko chon ne kichelo gweno nyaka med mana mo moro mole kitede koro ka en gik man gi mo gi kende gi to ber mono tiji kaka gin no hagina lode samoro kocho nyaki chiela lot ainya niketo mo michiele kabisa inyalo chiele mana matin kata nyalo boki mano pod en sawa kamano amoro mar bedo kod odiechieng' ma kawuono iwacho ni chiemo makare en gima makare daher mondo mwego mbaka kotenore kod nok mar remo e del ma ikelo kod weche mag chiemo wadendo kata ni iron deficiency anemia tene nitiere gimoro ma onge del momiyo ng'ato yudo tuo mar anemia ma en tuo ma seche wacho ni iron deficiency anemia tiende ni iron deficiency anemia ni en tuo mar remo e del to en tuo mar remo e del to sama o affect remo to o affect gimilongo ni red blood cells to red blood cells ni nitie gimilongo ni koro iron ni oriwre gi hemoglobin samo se riwre gi hemoglobin e dend dhano magi gin gik moko mantiere remo kachiel koro magi ma form red blood cells koro sama gise form red blood cells gi to miyo kaka koro oxygen moya ringe dendi koro mane tich ma red blood cells go timo koro sama in gi tuo mar remo mar iron deficiency anemia ni nyiso ni anemia iron itself kiwango ne koro ni piny koro dendi onge gi enough iron mondo mi olos hemoglobin ni koro odhi ketho kaka red blood cells betimre nade losore del koro interfere kaka oxygen ringe dend dhano awinjo kiwacho kata hemoglobin wacho kata red blood cells to nikech adwa ni mondo mi oganda wa ong'e gima wawuoye maber adwa ni mondo miseche ma wacho ni red blood cells ging'eyo ni enang'o en kidieny mane mar remo mantiere del ma wawuoye aneno kikelonwa picha moro ka adebed ni magi egin kama e kaka onego bed ni gibedi koso kama e kaka red blood cells wabedo so kaka gine dende dhano to gine magi konyo transport oxygen oxygen nyiso ni nikech cells dwaro oxygen obungo ni dwaro oxygen kamora moro nyaka chup kata mani tiendi koro remo ni o form remo itself koro mane kako konyo koro mondo mi obed kama red blood cells ni nitie compound milongo ni hemoglobin to hemoglobin losore mana ka nitie iron ka iron onge to hemoglobin ok nyalo losore sama hemoglobin ok losore to nyiso red blood cells bende kaka losore del okethore kamano makoro seche ma ng'ato nitiere kod nok mar remo mikelo kod nok mar madini waluongo kacha ni iron koro remo waluongo ni iron deficiency anemia tiende ni en nok mar remo mikelo kod nok mar madini mar iron wasemulo red blood cells adwa ni mamula ne iron en madini machalo nade to ang'oma okonyo godo mondo wabed kod remo moromo iron ni en madini mwayude chiemo en iyude mani chiemo kende koro nyiso ni sama iron ni ichame to odhi form obind gi
oriwre gi hemoglobin. Sama oseriwre gi hemoglobin, kore ka dendi nyalo yudo thuolo mar transport oxygen. Koro sama iron tin to nyiso ni kaka dendi process miluongo ni erythropoiesis, kaka oloso red blood cells gi bende koro o interfere with. Sama o interfere gi mago to nyiso ni kiwango mar remo timre nade dok piny. Nikech mondo mi wang'e kiwango mar remo luwre gi volume mar hemoglobin mane dend dhano. Koro ka iron no onge to dendi ok los hemoglobin kaka dwarore. Koro kiwango mar red blood cell timre nade dok piny, kiwango mar hemoglobin timre nade dok piny. Koro kipimo rembi tido ka ni piny. Iyudo ka itin gi remo ema koro wach ni intiere kod anemia to en iron deficiency anemia. Manyiso ni wantiere kod kidienje mamoko mag anemia kata wantiere kod yore mamoko manyalo miyo remo dok piny e del ma ok wadhi donje kawuono wadwa keto maino e iron deficiency. Awinjo kimulonwa kacha ni iron en madini mathothne yudore e chiemo. Daher mondo mimulwa ni gin chiemo mage mathoro yudore ma inyalo yude madini mar iron. Sana wan galode ma waluongo ni alode ma kienyeji gi green leafy. The green leafy gin very high in iron. Wan gi ringo, wan gi chuny, wan gi cereals kata mana bandu mi iron, kata mana oganda mi iron, wan nyaka gi chuny, the liver no bende mi iron. Koro magi gin kit chiemo ma kichamo to miyo ibedo kod remo, nikech iron ema miyo remo losore e dendi. Kuonge remo ok losore. Koro magi chiemo ma kichamo tiyudo ka kiwango mar remo kata kaka remo losore e dendi timre nade bedo sawa. Kamano. Ilero no maber mokalo ma en ote madaher mondo dhi ne oganda waduto te kamora mora magintiere. Kiki wach ni nyathi otenga ok chama lot. Seche mi wach ni nyathi otenga ok chama lot, tiyudo kidhi yudo chandruok nikech nitiere madini moko mokidhi bedo godo kaka madini mar iron. Ma bende wabonge ni seche ma ionge kod iron moromo idhi bedo kod anemia. Seche ma intiere kod anemia anga dhi timore dendi. Wanene picha maber mokalo kako lero nwani chiemo kaka tong', chiemo kaka chunya, kidienje mag njuke mopogore opogore, alode kaachiel kod kidienje mag oganda nyalo kelo iron maber kendo moromo e del. Teneni onego beni wachamo chiemo gi e yo makare. Kamano. Nyithindo joma dongo koso ji duto te. Ji duto te. Ero kamana nya. Ukipimna ni seche ma ng'ato nitiere kod iron deficiency anemia, anga timore dende. Waseng'eyo ni en nok mar remo kikele kod nok mar madini mar iron. Iron wayudo ni kelo kod chiemo kaka alode kaachiel kod chuny, anga dhi timore dend seche ma sama ng'ato nigi tuo mar iron deficiency anemia ni to mondo mi ochop michak neno gik matimore e dendi to en gimo kawo muda moro mang'eny kabisa koreka wachako neno. Namba achiel en ng'at ma kinene tiyudo ka onge kod ngufu, usiko ola kata muche thin. Samoro bende king'iye to dende biro dwano bi maratong'. Koro king'iyo kata mana kuke king'iyo wengene dende koro lokore dono bibed maratong'. Ng'ama nigi tuo ni bende samodo ka shida mar kore siko mani kore timre nade kore rame. Jomoko bende nitie maka nigi tuo ni tiyudo ka en gima odwano cham gin kit chiemo moko mok gin chiemo man gi madini kata man gi nutrients. Waneno ka samoro maybe ng'ato cholesterol kono nyiewo doa moro cham gik machal kamago. Koro kichako neno gik machal kamago to nyisi ni kiwango mar remo mane dendi ni piny. Kamano. Mama en gima ng'ato nyalo neno kende no wuoni nyalo wacho ni anti gik mawinje denda gi ok awinj ka denda ber ahinya. Namba achiel iwacho ni olo, ang'ati more del momiyo seche go ng'ato winjo ko ola. Nikech sama tuo ni osedonjo makoro chopo ni koro ichako bedo ma olno, nyiso ni iron chane tin. Koro ok nwayudo hemoglobin mondo los red blood cells gi to magi ema transport oxygen. Koro ing'eni ka oxygen ok bed supplied e dendi te to ok odhi e cells, ok odhi gik machal kamago. Dong nyaka ibed maol. Koro magi gik makelo olo. Samoro kata mana wich bar. In isiku mani wi bari. Nikech oxygen ok chop nyaka e obuongo ni. Koro in isiko mani wi bari gik machal kamago. Kamano. Debedi ni oxygen ma ang no kel lit kata rem mane kor kaka ni wacho ni ng'ato bende nyalo bedo kod rem e kore. Kato daher mondo mi pimna tudruok mar chiemo magalagala mani wacho kacha ni ng'ato nyalo dwaro mondo mi ocham kaka odowa samoro lo mar liend biecha kod gik makamago. Tudruok mane manitiere nikech en nok mar iron. Odowa onge kod iron. Ang'o momiyo ng'ato dwaro mondo mi ocham odowa? Ng'ato dono mondo mi ocham odo wachagi penjo no nikech
en tuo moro iluongo ni pika gi dho kizungu. En gi siso mondo mi ocham gik ma ok gin gik ma chiemo. Koro mane ma nyiso ni ka en gi nok mar iron e dende to magi kit chiemo meno don siktimre nade samoro dhi okaw ice mo dwani mane fridge mo dwano cham gik machal kamago. To nikech red blood cells gi ma transport oxygen e dend dhano. Namba 1 nyiso ni ka kata na dundo ni ok yud oxygen moromo to strain kata tiyo gi nguvu mang'eny. Obedo buongo, obedango. Koro sama nok mar oxygen nitie no ka cells go go strain to nyiso ni tek ka body ni react. Kinde mang'eny bende jok man gi tuo ni iyudo ka immunity gi kata thuolo gi rateke mag del gi dendgi dok piny. Koro nusiko mani eno tuo kiny ka kiny tere manang'o hospital kamano. Ma en gima onego beni oganda ng'iyo maber mokalo. Nyakine ni yudo madini mar iron moromo mondo mi ngimani obed maber, adundo gwech maber, obwongo ti maber, nikech oxygen dwarore kamoro amora e del. Ma ka onge dendi to odhi kelo ni chandruok. Joma gi mathoro bedo kod chandruok mar iron deficiency anemia. Iron deficiency anemia ni omako jite, obed jo nyithindo, obed jo madongo. To ahinya othoro mako mon mayach. Kendo kategori mar joma pod neno dhi dwe kata dhi malo. Koro yudo ka sama dhako yach to volume mare ni malo mar remo to nikech bende an gi jomoko e iye kanyo nyiso ni iron moyudo cha ema nyathi mane iye betimre nade yudo. Koro demands ge timre nade idho malo. Koro en gi high chances kata high risk mar bedo gi tuo ni koko ng'i kata koko konye momiyo ka gidhi e clinic to gibedo supplemented gi IFAS iron folic acid supplement. Sama ng'ato dhi malo jomoko nitie ma kinde ma gidhi malo kamano to maybe gichwero remo mang'eny kabisa. Sama gichwero remo mang'eny kabisa no nyiso ni kiwango mar remo gitimre nade dok piny. Koro gibe gin gi high risk mag develop tuo mar iron deficiency anemia. Sama dhako ting'o nyathi e iye, nyathini kosenyuol to kochakore dweche 6 kadhi nyaka higa 1, nyathini tiyo gi iron manoyudo kuom mingi kapod nene ang'o en ei mingi. Koro yudo ka nyithindo minyuolo ma maybe minegi kanopim to ka rembgi ni piny. Kogik dweche 4-6 kama to iluongo ni stores kata iron mano kanore dend nyathini osechako timre nade osechako rumo. Koro kodonjo dweche 6 to nyiso ni kono beno chako yudo iron e chiemo mamare wuon. Koro age makanyo no bende thoth nyithindogo kendo tuo ni chando kabisa. Higa 1 nyaka gimoro 2 nyaka 5 iyudo ka waluongo ni complementary feeding. Jowa moko time moko winjore nikech koko puonji be oking'eyo mabende en mana sawa. Koro iyudo ka enusiko mana ni cha dhiang', nyathi miyo mana cha dhiang'. Koro ka en cha dhiang' ni ing'eni ok oyud chiemo moko maber man gi iron. Koro nyiso ni nyathino ni at risk of developing iron deficiency anemia. Moko bende nitie ma maybe tuoche moko mag bone marrow disorder, obed cancer, obed gik machal kamago, obed tuoche moko ma chronic illnesses go. Koro mago bende samoro nyalo miyo ng'ato bed gi oyud tuo mar iron deficiency anemia. Ilero na maber mokalo kata kamano ang'na duoki chien matin kar supplementary feeding yudo ni tok dweche 6 onego bendi koro wachako keto nyithindo e chiemo mamoko mondo mi chak yudo iron mamare en owuon. Iwacho kacha ni thoth jonyuol kata jonyuol moko ok time maber. Kidienje mage mag chiemo nikech ng'eni nyathi matin wang'eni ok onyal chako muodo nyoyo nikech wang'eni nyathi matin ma ja dweche 6 nitie kidienje mag chiemo ma wang'eni tiere kod iron moko nyal chamo kaka lot mar dek, osuga, bo, susa mane wawacho ka. Koro nego beni watimo gi nade e supplementary feeding mondo mi giyud madini ni e yo makare. Iluongo ni complementary right. Kamano. Koro nyathi kochopo dweche 6 kadhi mbele to nitie kaka wa introduce complementary feeding ni. Nitie chiemo mochako go. Ahinya pile wajawacho ni kaber to ni protein opodok miye. To protein ni obo ing'eni en one of the rich source of iron. Sana ringo bedango. Koro ka nyathi chako samoro imiye kata mana nyuka. Koro chake mana gi what we call the starches. Koro ng'eni starches gi
samo chamo gino to kaen mogo moregi obedo moko belo obedo mogo mane already nigi iron cha kore thuolo no kako medo dongo to okware chik chiemo udani nyathini dweche 7 kochako chamo proteins go dweche 8 kochako chamogi to already wang'iyo kaka nyalo yudo iron mane chiemo ni thoth jonyuol ido ne kata ka nyathi odwano pidhi to gimiyo sup ok en chiemo ka en ringo bonda tu reg ringo no miyo cham wang'iyo consistency mar chiemo koro kochuno ni in idwa ni cham gi mamit nyathi tikero ni kuon gi sup gang'o ni mani koro nyathino yie koro magi kaka jomoko timo koro nyithindo ok yud iron but koro ka en chiemo nyathino chiema ing'iyo mana ni consistency ne kata chiemo machal nade oreprep machal ma nyathi nyalo timore nade onyalo moyo mayot kamano wacha ni chamo gik mamit to nyathi miyo gik mamit gin gik mage makema kakanyo wayudi e yueyo ka waduogo to wadhi nyime jahera mar page laktar ka wacho ni ngima en mwandu nyalo tudori kodwa Facebook page en page laktar kata Facebook page en Ramogi TV #page laktar SMS wa en 236 kata nyalo ornwa email en page laktar@royalmedia.co.ke kikisud kata matin. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda amako tipo kendo akete mbui kaeto arito ok en kayiem ka oyier report mara abiro yudo $1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar wananchi reporting e Citizen Digital app kik ibed mana janeno mar wach matuch bede kin joma kwongo lande download the Citizen Digital app mondo iketi sigana mindiko e wananchi reporting kawuono Citizen Digital app en namba 1 e keyo weche manyien. Ukitaka kupata wimbo wa moyo wangu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *406# na usisahau ya kwamba Sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Uchieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Machiegni kendo page laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu kendo wang'iyo iron deficiency anemia tiende ni en nok mar remo mikelo kod nok mar madini mar iron mabende waseyudo ni yude chiemo mopogore opogore kaka alode chuny inyalo yude tong inyalo yude kothe kachiel kod kidienje mopogore opogore mag njuke. Facebook page en page laktar kata Ramogi TV #page laktar page duto te minyalo bedo godo kanyo daher mondo mi ichwal mondo mi daktari oduoki kapok wadhi mabor anya daktari neno oteka amuwo kuoma Geoffrey Onyango kokalo Facebook page wacho kacha ni en Geoffrey Odhiambo Saita openjo kacha ni entiere Migori openjo kacha ni bende en gima kare kochamo chuny kata maini pile pile mondo mi oyudi kako nyalo bedo kod iron moro medende. Namba 1 kichamo chuny pile pile ingeni onyalo jogi to mondo mi ibed gi iron ni e dendi wawacho ni ber kichamo aina mag chiemo te man gi iron ni nikech wan gi kidienje ariyo wan gi molongo ni him gi non him
him gin mayude ringo chuny ginego gin mondo mi del absorb gi yo mayot kabisa. Wan gi yedhe nan mawuok kuom kothe kaka iwacho njuge oganda ginego nyaka alode. Koro gin giwuok kuom the plants. Koro kodwa no cham chuny pile pile ok nyis ni obedo gi iron nikech yes oyudo iron ni kuwuok e chiemo lakini ti kako onego bed ni chiemo mondo iron ni obed bioavailable oyudre dendi kendo tiango otiye dendi. Koro nyaka ing'e ni kata ichamo chunyno ichame nade mondo iron oyudre dendi. Ero kama nyaka to ntiere gi madini moko mabende nyalo yudi alode mopogore kod madini mar iron. Seche magori chamo chuny kende to ntiere kaka itono dendi mamoko mabende nyalo kelo ni chandruok. Kamano. Seche mangato se neno ranyisi mani pimonwa ka mathoth ne gin olo, wich bar, samoro en wich marundore kor masamoro lit kod gik makamago obiro ir jalony kaka ina mondo mi inyise kaka onyalo konyore. Thothne inyalo pimo koso kotenore kod mbaka ibonga ngani ma ato en iron deficiency anemia. Inyalo nena nikech namba 1 ibo yudo ka king'iyo dende chako lokore maratong, king'iyo corners mag mouth gi mag dhoge to yudo ka cracks moko nitie. King'iyo kimulo lwetene gi tiendene to iwinjo ka ng'ich, lwete ng'ich, tiende ng'ich. Koro mago redi nyisi ni ng'ani chal mare rembe ni piny. Samoro kaka awacho ni en gima odwaro odwa mani ocham gik moko ma kaka odowa gini. Koro gin gik ma kineno samo be king'iyo kokene yudo ka ong'adore gin very weak koro gido mani giwuo gi ratong bende gi ratong. Koro imo gik ma king'iyo meno ni ng'ato ang'o miyo dhoge ni kona mag dhoge ni chako crack, ang'o miyo dende lokore maratong, ang'o miyo gik machal kamago. Koro mani ng'iyo ng'ani en gi remo matin e dendi. Nyako dhi mondo pimre rembe. Samoro bende onyalo kata mana faint. Ogore agoya piny. Nikech muche kotimre nade. Kata ko yweyo to yweyo ng'ama gamo ogamo yweyo nikech muche tin. Kamano. Seche miseneno mano thothne itimo nang'o? Ere kaka igoro diet plan kata ere kaka inyise mondo mi ochiem mondo mi ngimane oduogo maber? Tuoni mondo mi ochop makori neni chako neno ranyisi gik machal kamago. En gima nochakore chon, iron ochako rumo e dendi chon to pok ifwenyo kata en mild, nyiso ni pok ichako neno ranyisi ma achiel kata ariyo kata adek moko. Koro choponi kamo inyalo winjo ka koro muchi tin, dendi osechako lokore maratong, to nyaka idhi osuptal mondo pim rembi mondo ng'i en kiwango mane. Koro kisedhi osuptal kanye ka koro wabiro ng'eyo niya ere yath imi kokalo kuom ler kati imedo ni remo. Mangato nyalo ga chopo kama imedo ne nyaka remo. Koro ni piny ma kendo koro okiare. Koro nyaki kuongi dhi mwang'e ni kiwango ni maremo no ni orom nade. Koro kokalo koa kanyo ti jok moko minyalo mi kata mana supplements miwinja wacho. Jomoko nyalo prescribe ni kata mana yedhe moko mimadho. Bas koro waduogo ka nikech macha to short term, the long term eni nyaki chiem yudi chiemo man gang'o man ga iron. Te kit chiemo ma wacho ka koro nyiso ni kisebedo gi tuono makoro isebedo stabilized, inyalo bedo gi active, inyalo wuoyo, inyalo timo ang'o. Koro hakikisha ni kama en chiemo michamo ka en ring'o to waen kai mondo ithor chamo ring'o, obed chuny, obed rech, gik machal kamago nikech gin iron gi yudore del mapiyo mopogore kata galot. Koro alot wanyalo kata wacho ni koro ichamo alot ka koro inyalo chamo balanced diet. But alode makienyeji ka obed alode susa, dek, nyaka broccoli gini ka mago te broccoli onge nyakach. Onge nyakach. Koro mago te hata but gin chiemo matinde wachamo gintie nyaka wang'e chamo gi yani koro nyaka gwengigo onge. Lakini mago bende gin alode ing'e ni wairo mondo ji ocham variety mopogore. Koro nyaka ing'e ni kanyo in gi chiemo ma nigi iron. At the same time kinyalo tieko chame tiwacho niya acham machungwani, acham mananasni kata mana nyanya. Inyalo ng'ado nyanya itimri nade ichamo. Ang'o miya wacho kama nikech nyanya
machungwa gin kata mana ndim, inyalo kata mana kisi chiemo mudho kata mana pi ndim. Gin gi gimiluongo ni vitamin C. To iron ni nonro osetim moyudore ni obedo absorbed, kata vitamin C ni increase absorption mare. Koro nikech already in gi tuo ni, wadwa ni mondo ichang piyo mondo stores mag iron ka omedre. Koro chiemo michamo bedo chiemo man gang'o man gi iron rich, to bende wang'iyo ni kise chame, what are the enhancers ma miyo kata kichame to iabsorbe piyo. Ema wuoyo kuom vitamin C kaka tomato, gik machal kamago. Kachiel kod olembe, awinjo kimulo olembe, mananas, machungwa, strawberry bende kanyo. Ichaki duoka strawberry maonge goto nyuongo. Ero kama na namba mar SMS en 23600. Facebook page en Penj Laktar, kata nyalo yudo Facebook page Ramogi TV #Penj Laktar. Kawuono wang'iyo iron deficiency anemia, mabende en nok mar remo kikelo kod nok mar madini mar iron e del. Ne wang'iyo kacha kaka inyalo gor diet plan, iwacho kacha ni cham gigo mang'eny kod iron, to ipimo no kacha ni thothne madini ni iyudo mana kokalo kuom chiemo. Kopogore kod chiemo ne mine mapek, ere kendo kaka ginyalo yudo madini mar iron e dendgi? Mine mapek, namba achiel ni nyaka icham chiemo man gi iron ni. Namba ariyo, wabro mi kata kidhi hospital timi supplement nyiso ni already dendi nigi iron lakini matin kata koromo. Koro imedo ni. Koro sami imedo ni no timi ifas no en tablets moko mathoth mene gima gitimo iwinjo ni an kaka no miyago, an winjo ka chunya leo kadwa na muonye kata odhiyo wite. Oko mit ga inya idho. Oweyo ga after taste. Gima wiyo wil ni kinde ma odhi nyuol to nyaka opuk remo. Nyathi ma en go ni bende dwaro iron. Koro kiseng'eyo gimomiyo imiyi yadhni, to tem matek mondo imuonye. Koro magi achiel, koro wabo mana supplementi mondo kata ka ndhako mayach to bed ni kinde ma in gi nyathi e ini kata kinde minyuol to koro rembi ok timre nade, ok dog piny, nikech kichamo iron, kiyudo iron mang'eny to dendi stoe. Nyiso ni anytime ma dendi bodoro mondo los red blood cells ka to yude mayot kamano. Ma en ote madhi ne mine duto te mapek, ponono no mi yedhe mag iron e siptal, muony yedhe go kako wachi mondo mi muonygi. Gimoro ne orach e dhogi, yunjo koko ber kodi, mano wach maae. Laktar nitiere gimomiyo mi godo omiyo ang' ni muonye kako wacho no. Adwa ni mondo wang'e ne chiemo ma samoro nyalo keto iron dok piny e del, nikech ka nitiere manyalo booste kaka koro alode mane wawacho ka, manyiso ni nitiere moro manyalo kata suppress kata nyalo miyo okodonje del maber, kaka mage daktari? Namba achiel en ni ka in gi tuo mar iron deficiency anemia ni, to idwa ni tiek chiemo ti iluwe gi chach majan. Mano makosa. Okay. Nikech majan nigi gimiluongo ni tannin. Tannin ni gin obind. Omiyo iron ok bi yudore dendi kako winjore. Mar ariyo en ni wan gi chiemo moko ma gin gi madini miluongo ni calcium. Calcium ni sana yudore e chak. Obed chak ma fresh, obed mala the products Koro calcium to winjre gi iron. Kama calcium nitie, either iron owene calcium kata calcium owene iron. Ok girew. Koro nyiso ni ka in gi tuo ni, tudwa ni mondo dendi obed gi iron mang'eny. Koro avoid calcium mondo kik tuo mondo tamo dendi mondo o process iron yo motimre nade mowinjore. Mar adek, nitiere namba achiel kapok awacho mar adek no. Samoro yudo ka thoth minewa kata kwa tedo, to kana alod mar kienyeji ni, to wadwa keto wadwa ole chak, wadwa keto alode kata ng'wen kata bich. Wariwo. Wasango. Usango. Idwa no sange. Sami idwa no sange ni, ing'eni medo nyaka chak yango e iye ka. Already iron ok bitimre nade, ok bi yudo. Thoro wacho ni kata kitedo alot ma bende jioro ni spinach ni. Spinach en gi gimiluongo ni oxalate, to e bende ok winjre gi iron. Koro afadhali kata ka en spinach to tede ka en spinach kende. Kikiriwe galot moro, nikech gimwa dwaro maduong' en iron.
pile pile wajatimo kamano tani ni koro jomoko ng'eni koro oyud machungwa ni ocham, oyud olemo ni ocham, oyud chiemo ni ocham. Omanyiso ni kata kiko lembe be ok ber. Kiko lembe to ber. Koro kiko lembe no konyo miyo kata koro no okaw spinach ni oriwo galode kata okaw nini at least dhi miyo for a long time pod en gang'o pod en gi iron. Koro pod onyalo yudo stores moko mag iron kuwuok kuom adwa ni wadhi mose wachni nikech thothne watimega kaka joma mine iyudo ka antiere kod alot kaka spinach ma wiji mulo ni samoro an miyo mapek kata miyo mapek neno chendo ni gelak sechegi ohero ni ko tedo spinach to nyalo riwo spinach gi bo nikech spinach bo miyo bo bedo mayom matin kato bende kata kichame dhogi tibiro winjo komit kato bende samoro idwa ni mondo miriw spinach gi skuma idwa ni mondo ikaw susa inyalo riwo gi alode mopogore opogore kata dek kiko ang'o madhi timore seche ma ikiko alode gi nikech ni wacho ni kaber kik wariw alode moingo ariyo kik wariw gi ka ng'eny to ikia mo to bedo adek spinach ka ng'eny to bedo adek spinach ni en mana kaka wache kaber to nego bini tede kende ichame kende nikech en gi oxalic acid to oxalate no miyo okuwinjire okukoro kata kichame to imede kienyeji nicha mondo bed mayom nyiso no detamo iron mana kacha mondo timere nade odonje dendi kama ne kaka oketho adwari mondo mi wachak waduoki chien matin alot seche ma itede cha yudo kaka waero mondo mi wakuoge ma wakuoge ma ole chaki wacho kacha nitiere alode moko ma nitiere koro dhi miyo ayon ok donje del e seche ma wakete ma koro wakuoge mo loko rangi cha kod ka en green ma ok loko kala mane maber e igi ka nikech samoro loko kala ta ole chak tiende ni calcium mane nitiere iye ka anego to ayon to samoro nyalo yudo koro ikaw kienyeji mitedo koro wacho ni nikech koro ikuoge koro nikech koro iloko ikuoge makala ne olokore koro mede chak koro imede chak koro calcium odok piny iron odhi malo mano miriambo nikech chiemo no ing'eni dhemo mitedo chiemo dhemo medo chwake inego to obed nutrient mane inege dok piny kata obed mana iron no dok piny koro onge siri kanyo ni makalo to ber kwa chamo ma green en green leafy kaka kizungu mana kaka kizungu keleno green leaf obed green leaf ero kama na enya Facebook page na Ramogi TV #en page laktar nyalo yudo bende Facebook page wa en page laktar SMS en ariyo adeka auchiel no aneno Monica Hosea ero kama na enya kokalo Facebook page kacho tema chilo bende aneno mugo kum Steven Okumu Churchill Omondi ero kama na enya Churchill Omondi wacho kacha ni puonjori mang'eny mokalo pod wantiere kod thuolo matin mokalo kapok wayudo weche manyien adwani mondo mi wang'e ane kaka ng'ato nyalo nikech yudo ka samoro nyithindo kaka mantiere school kaka boarding school gin bende wadwani giyud madini mar iron ere kaka gin manyalo konyogi ka gin mabor nikech wang'eyo diet mar school kaka chal to nyaka gibed kanyo nyaka gisom skunde ne gi diets mopogore opogore to sani kaka koro sirikal ma Kenya temo kelo CBC ni gi dhi magi incorporate nutrition bende e curriculum ni koro nyiso ni skunde gi namba achiel onego wayud thuolo mar dhi kono kaka onego watimre nade kaka onego wachiem lakini ka nyathini dhi e boarding to okin gadieri ni chiemo modhi yudo nikech oganda nyaka bed kacha oganda wayudo ni oganda ng'eny gi nyoyo alot bende nyaka bed kanyo already en gi chiemo moko mabro miyango iron lakini gima ber ka ng'ato timo en ni kinde ka kinde kichamo chiemo ma samo wacho ga niya kikicham chiemo achiel pile kwany ka koro miyo kata nyathino dhi school to dende nigi stores magang'o mag iron koro pod en safe kamano manyiso ni stock nyaka keti seche ma intiere dalani makata doko ni intiere school to intiere kod stock moromo mar iron maler wakauiwe iwacho ni maler wakauiyo ka waduogo to wadhi nyime kikidhi mabor wayude weche manyien e yo machuok mago gin moko kuom weche mabobiro ni sachele wang'e mamidhiambo moro amora mana dwa penji biro loko ngimani nyaka chieng' to kendo in ibiro dongi wich kuot maduong' luor tema intiego gi hera gimoro amora biro rumo mana kamano wadwa goli maber but behind to kendo okichak inene ngimani be nitie diere moro amora
ma ini wang' od ng'ato mana nikech ok ni yudo pesa te mane ini dwaro. Ngano giri, weuru, utera kanye, yawa weya. Muka to Airtel Money. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You to Airtel to Airtel for free. Pith kod pur en chuny dongruok mar oganda. Kikibari ma ok iyudo twak machiel kachiel tich adek tarik 22 dweni ewi yore mag pith makare mag gwen kod winy. Ka ikeloni gi jolony e bwo riwruok mar Heifer International for the USAID Transformation Project in Kenya. Jolony biro twak ewi kaka inyalo kel dongruok e pith gwen gi kit winy mamoko. Rieko mar yudo chiemo makare ne gwen e kind mamoko. E chenro mar mbaka oromo kochakore saa 3 nyaka saa 3:30 okinyi mana e Ramogi TV. Raundi atindi ko tigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba ta gete yati. Kero masachi hoteli yeye. Na rarochi. Ombogo tabu atile baka. Ngitate muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njusa takiti bosoku. Kulende. Kende tige komotanga kulenda. Eni amune yamate yaye. Ayo montako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera eye teacher. Muangalie kama sikiza tuni yako, bonyeza *860 *418#. Na kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Barikiweni. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Doho wito koyiero mar spika ma Migori Charles Likoa bang'ur mayande ochwal gi Isaac Aluche. Sisi tuko na shares tutaangalia wewe kama wewe ukikuwa na sisi ukapiga nini wewe utakuwa kando kwanza. Sisi wale ambao walipiga kura ndio watakuwa mbele huko. Na sio ni kama mzaha wanafanya namna hiyo. Kweta Azimio la Umoja One Kenya Alliance wakutumusu wa Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua kumlieko ni serikali kuongodea mwanajogo Maneo Siroge. It is alleged that one BRM teacher from the school had a sexual relation with a number of students in the school. Obila pedho japuonj moro ma itudo gi ketho mar ochora tero ma jopuonjre manyiri e gwenge mag Rangwe, County ma Homa Bay. Penj laktar kokali Ramogi TV ngima en mwandu kawuono wang'iyo iron deficiency anemia kendo daktari oseleronwa osewuotho kod okang' kokang' kaka wanyalo yudo tuo mar anemia kata kaka wanyalo geng'e. Tadiera makende ni tuo mar anemia nyalo mako ng'ata mano en adiera makende. To bende en adiera ni thoth mine mapek ka ponono ni okoritore maber to gintiere kod thuolo mamalo mar gamo tuo mar anemia. Wadhi nyime daktari gi kama ne wawecha.
Ne wang'iyo kacha weche mag kiko chiemo, kiko alode, wang'iyo kacha weche mag chwako alot ahinya kachiel kod kawo chak inywande alot, iwacho kacha ni oken gima onego bed ni timore kata matin. Githuolo ma wantiere ni nyalo tudori kodwa kigo simu, namba nitiere TV mari mondo mi iyua tol ipenj laktar, SMS en 23600 mondo mi penj laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo. Koro kata doko ni sepuonjowa kendo waseng'eyo, wadwa ni mondo mi wang'iya ni kaka wanyalo geng'o bedo kod anemia, mine mapek, nyithindo matiere buo higni 5 kod ji duto te, nikech nwayudo ni en tuo manyalo mako ng'ata ng'ata. Gima duong' mokwongo en ni tuoni wayude nikech iron ma wan go tin e del, to mano biro nikech chiemo mwachamo onge ga iron, kata wachamo chiemo moko mamiyo iron ok donje del kaka owinjore. Koro gima duong' en ni waher chamo chiemo aina ka aina mopogore, mana kit chiemo ma wachogo, to chiemo go bro miyo kakimedo kakichamo gino, koro miyo iron siko ka bed yango bede dendi. Sama iron osebede dendi, nyiso ni samo ng'enyno moko bende ikano. Sama moko kanore, igolo gi agola matin to giloso red blood cells to remo tiyo kaka dwarore del. Onego bed ni watema ahinya nikech yore ma remo dok go piny e dend dhano nitie. Samoro ng'ato nigi tuo moro, samoro ohinyore yudo ajali. Wamake maka kanyo, kuonde ma ng'ato nyalo wite remo, manyalo miye chandruok mar anemia. Wantiere kod Peter e simu. Halo Peter, penj laktar. Halo. Machiegni penj laktar. Apenjo laktar, nang'o momiyo chon de machon ne choka chiemo kabisa ma olok rangi, to wayudo ka gin gi daka ming'a ma moko mochopo higni 9, to wan matinde ne wachamo gi kaka idwarogi ni to watho piyo mokadho. Ang'o mane timore kamano? Nyiso ni chwako chiemo cha ema ne ber koso? Iwinjo duond Peter, ne en kama napenji cha, kata kama nadwa ni mondo mi duok Peter. Erokamano. Ng'eni chon dewa kata ne chwako chiemo, to nichwake to kaka nitede opogore ka tinde watimre nade wateto mano mokwongo. But gima duong' en ni kata ka dewa nichwako chiemo ma wacho ni lokore no, ok no lokre nikech nisiki chwake achwaka. Maybe gik manitedo kaka gulu oume mene nyalo miyo chiemo timre nade chiemo lokore. But ne gin gi teko nikech ne gichamo chiemo ma wawacho ni chiemo ma mowuok e puodho ma natural. Kata ka nichwake to kiwango mar mo masani bokete mo alot sani kata kitedo kienyeji go opogore kaka ne gitiyo gi mo chon. Macha nichwake ma samoro kata mondo mi ochiele nichiele mana iketo mana mo matin nikech ne ging'eyo gimomiyo ne gitimo kamano. Mo mang'eny bende wawacho pile nok timro nade ok ber. Koro kit chiedo emopogore. Kaito bende yudo ni kata kaka ne gijako dendgi, kaka ne gitiyo, yudo ni en ng'ama miyo to ang' notiyo tije mopogore opogore, ochamo lembe, ochamo alode, kidenye mag chiemo nopogore kod kidenye mag chiemo masani. SMS en 23600. Facebook page Ramogi TV, #en penj laktar. Wadhi nyime kod yore mopogore opogore ma ng'ato nyalo wito godo remo, manyalo miyo bende obed kod anemia. To kata kamano, kapok wachopo kanyo, aneno kacha ka wantiere kod bende ing'eyo ma wadaher ni jowa ong'e ni to bende ing'eyo ni adira makende tuo mar anemia nyalo mako ng'ata ng'ata. Bende en adira ni thoth mine mapek ka ok oritore maber to nigi thuolo mamalo mar yudo tuo mar anemia. Ere kaka mine gi nyalo ritore yo makare ni seleronwa ok wabinuoyo kendo. Wadhi nyime daktari. Erokamano. Koro kichiemo to okichiemo yo mowinjore, miyo dendi ok kan iron yo mowinjore, kata iron siko karume dendi, mano in bobedo gi tuoni. Mar ariyo, sana yo ma thoth ji wito godo remo en ni namba achiel oyudo chwer mar remo. Remo nyalo chwer ni yudo ajali, remo nyalo chwer ni maybe samoro noteri e surgery, samoro nigi tuo moro waluongo ni the gastrointestinal tract. Samoro ni ki dhie cho tineno mana ka remo wuok to kikawe ma serious. Koro ni kawe mana ka gima normal. Koro the more remo medo wuok go miyo kiwango mar remo timore nade dok piny. Koro nyaka ing'i gik machal kamago ni ang'o mamiyo remba wuok, to bende kata ka chiemo to bende chamo chiemo mamiyo iron timre nade yudore e del.
kamano. Ayudo ote mowuok kuom Evans Ongicho. Evans penjo kacha ni nyathi ma onge remo maber ka onge thieth monyalo yudo malong'o to ngimane nyalo chalo nade ka nikech en nyathi ma pod dongo. Ja dweche adi koso okomia higni okomia dweche. Evans wantere kod simu kiena. Okay. Hello penj laktar. Hello. Machiegni. Apenjo. Hello. Wawinji penj laktar. Apenjo niya. Dhi nyime. En fruit mage ma ng'ato nyalo chamo mondo duok remo kuom ng'ato piyo. Erokamano penjo kidienje mag olembe ma ng'ato nyalo chamo mondo duok remb ng'ato piyo. Erokamano anyalo chako gi penjo mar Evans cha. Nyathi ma rembe ni piny kata obedo mana kidieny mane kidieny moro amora sama rembe ni piny openjo ni ngima nyathino nyalo bedo machala nade. Ngima nyathino ok ni maber nikech nasewacho chien kacha ni sama bende remo ni piny ni to geng'o tuoche kinga mar mwili ni rateke mag dende bende dok piny. Koro ma nyathi ma en usiku mana ni en hospital en hospital to bende kata ka in gi nyathi ma rembe ni piny nyathi ni usiku mana ula kata kodhi e skul to gima nyaka ing'e niya nikech wadwaro mondo bwongone bende oti kaka dwarore gini biro affect koro kinyalo wacho ni bobedo kod ngima moro maber kamano. Kaito seche ma tuoche sik donjo kuom nyathi tuoche gi nyalo nyore nyalo hinye onyalo wito ngimane mano en gima ok wadwaro. Thothne wadwaro gani mondo mi nyithindo obed kod ngima maber. So thoth jonyuol biro kata hospital kosedeko jomoko kuom gi wacho kata mana ni ng'eni joluo gi kitwa gi timbewa nyathina ni oir gik machal koro onge juok kanyo nyathino tuo ngimana kaka inyalo ko samoro koro ringo hospital ka koro sa odeko nyathino rembe ni piny kamano. Ote machielo wacho ka ani owacho kacha ni achamo odowa marach ahinya tiende ni ochame mang'eny. Achamo odowa marach ahinya penj na laktar yath manyalo konya remba bende ne oyud katin adier kaka owacho no maniluongo ni Meliko wuok Migori te kine ng'ato owachi daktari ni achame marach tiende ni nitiere kaka ochame mokalo tong'. Ng'eni samo chame marach no nyiso ni gima nomiyo chako chame pok othiedho kata pok orekebisha. Gima duong' monego bed orekebisha en no chamo chiemo mamiyo dende bedo gang'o iron nikech sama iron no ni piny nitie the body physiological kaka dendi tiyo koro naturally bro mi bed kod siso mar dwaro chamo gik makoro kako gik machal kaka odowago koro en gima nyalo timo olok diet ne to kata ko chiemo to ochamo chiemo to gik ma wacho ni nyalo miyo iron bede del kaka olembe ka bende otimore nade bende ochamo ko chamo chiemo no kiko tigi majan gik machal kamago tok chiemo ok ni madho chai ok no madho chai chach majan koro bro miyo owai tuo no koro kungo thiedhi gimokelo chame marach chamo odowa marach. Seche ma ng'ato chamo odowa marach kaka koro osiepa mowuok Migori ni thothne odowa ni nyalo kelo chandruok mane nikech daher mondo mi wang'e ni seche michame marach kata michamo odowa nyalo kelo ni chandruok mopogore opogore kaka mane mana matin nono. Odowa ng'ino ok chiemo koro sami chame to odhi to dendi kane gimiluongo ni appendix. Koro appendix ne nostoga mana gik machala kamago koro bugi kama koro opong kosepong nyaka terie pala mondo ng'ade main chandruok ma ok dagomb mondo mi wabed godo. Wach mogik miweyo godo odiechieng' ma kawuono. Gima daher wacho en ni mondo mi wageng' tuoche obed tuo moro amora moloyo to hospital aseneno ka tuo ni miyo thoth ji kendo mondo mi onegi e yo mayot nikech remo ka ni piny to oxygen ngima ni ali ma hatari koro ranyisi moko mwuoye ka kiki assume ka dendo chako lokore maratong we assume kiki luongo juok kama juok timere nade onge chiema ka kuwinjore tim gimo winjore to mondo wageng' tuoche gimomiyo wan waero puonjo ji en ni mondo yud thuolo mar dendi geng'o tuoche kiki bed matuo to mano bende kata kiny chiwo ni dhi tich kata timo gigeni in gi nguvu mowinjore obwongo ni inyalo tiyo kaka uwinjore koro mano gima daher mar kono nyikwa Ramogi ajwang' ni wang'i chiemo man gi iron gi nikech remo no be dende dhano to remo oxygen no be ngima dhano ka oxygen no onge ngima onge
Pono ni ng'ato daher mondo mi otudre kodi inyalo yudi kanye? Wan gi clinic hapa Ilka, 5th Avenue offices, 7th floor, room number 14. Koro kain gadier ni ngi shida to be clinic mondo wakonyi. Koro kanyo kibiro tibro yuda. Samoro ng'ato ni maboro ko nyal biro. To dwani mondo mi owuok kodi konye gi paro kata gi rieko. Erokamano. Joma ni mabor bro chuna ni wabo tudore yor sime. Kendo gibo yuda namba mar 0721 85 66 89. To obi kongeni ngi shida no dwana timro kanade okonye to bro konye. Erokamano nyoka par ka ng'ato nyalo wuok kach konge gi shida nyaka bende ng'ato nitiere kitabu emo miyo chako safar mondo mi obi oneni. Aka uthulo ni maduoko ni erokamano makede kumbire chenro mar penj laktar opuonjore mathoth kendo ageno ni oganda wadhi yudo lokruok otenore kod chenro makawuono. Ageno ni iyudi achiel ariyo adek tuo mar anemia mabedo wacho kata ni iron deficiency anemia nyalo biro e yore mopogore opogore. Iron deficiency tiende ni iron ema onge ka, ket iron e chiemo michamo e yore mag kothe, olembe ka achiel kod alode mopogore opogore mana kaka noleronwa cha. Mota ye cheno ni luonga ni Ruth Otieno aka uthulo ni maduoko ni erokamano makende ne jogo picha mawa ne director marwa Philip Ochieng ka achiel kod producer Napa Pecho Koth erokamano nyaka kendo odiechieng' machielo oritur masani ngima en mwandu.